Deputy Registrar Mano Employment and Labor Relations Court mantiere Nairobi mayango gik moko auchiel. Maduong' madani mondo mi walose kaka penji yango ni luongo ng'anyo mano mag jotije mbalariany moting'o jopuonj ma oluong kanyo kod wasu en ataro mar chik kendo wacho ni gibedo ordered kata un bende kaka jokanyo mondo mi udoge negotiation table. En ang'o mano golo uwe twak gi sirkal to order ma kamae kosewach ni en unprotected strike. Oketu kama chal nade kaka jokanyo mag wasu mahie. Ero kamano court order no wato pok wanene to kata ka wanene wasu kae jagoro maduong' miluongo ni National Secretary General. Sani ka wane mgomo to ok wawinj gima ng'ama ondiko we tich wacho, wawinjo mana gima Secretary General wacho. Koro strike noluongi gi Secretary General Dr. Wasonga kendo ene ma obiro chunge. Ka poni order no nitiere an gadiri ne order no ene mondik ne ok wan. Koro wan e gomo. Gimomiyo ka giwacho ni wadoge twak jogi nwabedo gode twak kendo gomo mar dwe mokalo nodhi piyo to kaka nanyisi ne wachunge nikech ne wang'eyo ni jogi will keep gibro timo gima giwacho to pok gitimo mano. An mana kaka Profesa Odalo wacho no nwabedo piny gi sirikal ma waloso table gi kodgi ma gi sign technical committee o sign giketo koki gi figures go. Koro kane wadwani mondo ginyiso ni to koro uchulo pesa ni karango nikech return to work formula ne giwacho ni pesa ni chule dwe mar 10 immediately to gikelo kendo table manyien. To kata kane joma noneno Citizen TV chieng' wuok tich kane alternate spokesperson mar IPUCCF nwaneno ka owuondo ji onyiso ji ni 7% gi 10% kasto medruok mar higa ka higa mar 4% no biro kia atamalo 28 gima miriambo ka imiyo ng'ato siling 100 timede 10% ng'ani medo mana siling 10. Koro jogi oseng'iyo ka tugo kodwa to ging'e maber ni udil gi joma riek. Koro momiyo wacho ni sani koro we mondo wadogi table manu kete lwetu cha figures mane ukete lwetu ka mwadwa ni uchulwa to kusechulwa kata saa mwuoyo ni to wadok adoke class waburo neno kaka waburo pongo kuonde ma nyithindo no wito. Dr. Onyango kudok e class bang' bede ng'anyo kata ng'anyo dhi kata kuom dwe achiel gimantie kata kama jagoro maduong' mano Wasonga nolero duche manyoro owacho ni members gite mokwongo ikonogi ni kik gipuonji kik ginon penj kendo kik gin vigilate penj mora mora matimore mbalariany nyaka sirkal chop kare dwaro magi kaponi gigo chopo kare nyaka sani semesters osechopo kanye pono ni akono e mbalariany mentiere mano mara Maseno penj no sechak tim cuts gik machalo kamagi to ka gintiere weche mag graduation bende nyabedo ka jopuonjre mamoko dhi bedo kariwore kod jowetegi e weche mag graduation kata moko nyalo lewo. No nitie joma cuts mane dhi mbele penj maduong' to ne pok ochakore. To kara de bed ni penj ochakore dhi mbele to koseluongo ng'anyo to gige ma wachungo ok wabidhi ng'iyo penj go ok wabidhi omogi ok wabinonogi. Koro to wambe mwaseto penj go. Koro wan sani kaka wang'anyo gimora mora academic obed dhi e class obed chiwo penj jogewa ma ng'iyo nyithindo ma somo thieth medicine monengo ng'iyo e hospital ok wanegi. Koro wachungo gimora mora obed defense obed ang'onge gimora mora mwatimo sani nyaka pesa donje account to mana kaka nyisi ka pesa donja account ni pap to wachomo mana class ka Secretary General se chungo gomo. Erokamano ahinya. Ngire odialo ka entiere tum